mar bengi mar Equity mong'ere kaka Equity Group Foundation obago romo mar 14 kod jopuonjre maromo 1,654 mantiere klas 9 gi klas 10 mayudo tiegruok e bwo mabul mar Wings to Fly kaachiel kod Elimu Scholarship Program. Romo makama madhi nyime e skul secondary mar Yawuoyi ma Maseno en achiel kuom rombe mosebedo kadhi nyime kuonde 18 pachoka chakre tarik 12 ka ogen ni obiro rumo tarik 27 dweni. Thor mar wach mar somo ma higani en twak gi jopuonjrego ewi kaka ginyalo bedo gi teko mar timo kendo chopo lek margi ahinya to ka girango machiegni chia mar bedo jotelo. Millicent Adhiambo ni Maseno kendo gi e thuolo ni ami thuolo Millicent Adhiambo inyalo nyisowa ni to romo makamano gin jotelo mage moyangi kata mag Equity moyuoro e romo makamano kaachiel gi jopuonjre manoluongi bende gichopo kar romgi. Millicent, thuolo en mari. Skunde Yawuoyi ma Maseno kuma romo niendi mar riwruog Equity dhi nyime ma bende gitimo romo mar 14 mar romo gi nyithindo ma bende tiegore bwo mabul mar Wings to Fly kaachiel kod Elimu Leadership Program. Ka bende ma en romo ma oriwo jogo ma jopuonjre mawuok Nyanza kaachiel kod Imbo mar Kenya, Mano, Nandi, Vihiga, Kisumu kod Siaya. Gin kaendi ka gin jopuonjre 1,654 ma gin moko kuom jopuonjre ma bende dhi nyime kod tiegruok ma kamaendi kuonde 18 mopogore. Ka bende kaendi wan gi jopuonjre go eko mowuok e alwora mar Western kaachiel kod Nyanza. An kod jotelo mopogore ka bende achiel kuom jotelo mawuok e ofis maduong' mar jo Equity e lo CEO margi en Zilpa Owich ma bende wadwa ni otwak kodwa. Onyiswa ni to thor wachgi ma bende giromo kodo ka en magida twak kodo kod jopuonjre mag jo Form 1 kaachiel kod jo Form 2 en mage. Machiegni nyakwara Mogajuang kendo wang'eyo ni Equity kaachiel gi Elimu Sacco osebedo ka golo nyithindo mopogore kendo momiyo sani giromo kodgi mondo gitwak kodgi mondo ginyal bedo jogo mang'iyo nyime seche ma bende gisomo. Machiegni abochako kodi king'iyo kacha ibro mana nuoyo Fulori nyiswa ni in ng'awa tichopo kaendi e lo ng'awa to romo kaendi mar 14 ni gin gigo mage mung'iyo machiegni neno ni utiego nyithindo gi kata bedo ni umiyo gi sire yor kaune gi ting' mag gige somo to bende upuonjo gi ging'i kaka ginyalo konyore seche ma gin e skul machiegni. Nyinga iluongo ni Dr. Zilpa Owich, an Director Women and Youth Banking bank ma Equity. Kawuono mamor kwa biro kae mondo atiegre gi nyithindo mopuonjo jopuonjre kaka usewinjo gin 1,650 ma kawuono wawuoyogo. Equity Wings to Fly gi Elimu Foundation ineno ka osekonyo nyithindo ma riek lakini onge kaka ginyalo konyore. Koro wabiro kanyo mondo watem mondo wakonygi mondo gi at least mondo giyud their future goals so that they can achieve their future goals. Koro kawuono wan gi nyithindo ka kawuono wabiro puonjogi kaka ginyalo bedo jomabeyo, kaka ginyalo somo matek, ging'e ni wan kod gi wasirogi. Niwach kineno ko scholarship mwamiyogi ni ok en mana mapuonjruok kende lakini wamiyogi scholarship wa make sure ni gin gi pocket money, you know, gin gi afya maber, wamiyogi total scholarship to gimodo mondo gitim ko giwuok ka mondo gibed better leaders to at the same time gi bring back to the community. Kamano makaka wabiro kawuono no one gi officials mang'eny koa ku the government side, koa kuom leaders mag corporate, koa kuom religious leaders mondo gitegi bi mondo wawuo gi nyithiwagi. Niwach gin ma leaders ma the future leaders to gin ma gine gibo konyowa kendo gin ma gibo change the lives of the society ma giwuoke. Kaka wawacho ni their past is not their future. Kuma giaye ok kuma gidhiye. Emomiyo wan kod kawuono. Machiegni winjo ka Dr. Zilpa wacho kanyo ni weche mag telo leadership emong'iyo. Kawuono ne un gi thoro wach kata dhima ma wacho ni power of purpose, aligning values and leadership. Ang'o miyo nuyiero thoro wach ma kamano odiochieng' ma kawuono e mondo twage gi jopuonjre mochopo ka? Erokamano kuom Ramogi. Iluongo ni Dr. Leonard Oruko, an Group Director mar Food and Agriculture. Gima watemo timo kae ni watemo bedo role models ne jopuonjre ma under Elimu Scholarship and Wings to Fly. Role modeling, our aim ni wadwa ni mondo gibed leaders, responsible leaders in society, joma nyalo dhi back to the society kuma giaye so that they give back to the society. So values
kak gimomiyo wawacho ni wadwa align values and leadership ni kamora mora miae nyaka ibed gi values mamiyo inyalo desire to go back to your society and give back, not the leadership that extracts from society, not about yourself. It's about what you give back to the people around you, having benefited from opportunities ma Equity Wings to Fly gi elimu scholarship ochiwo. Omiyo gimwang marwa gi jogi gi session makama en ni 3 years from now, 2 years from now, wabro bedo gi a large pool of leaders ma think about back where they are, think about leadership differently. Erokamano. Aina. Machiegni anyalo mondo itek note kaka nyamedo gimoro. Sasa. Ailonga ni John Awiti, and CC am in charge of education Kisumu County. One bende kaka county government wamor gi gima Equity Group timoni nikech kata wane county bende wamiyo nyithindo scholarship gi bursary. To wayudo ni nyithindo mariek to jonyuolgi ok nyal chulo fees ng'eny saidi. Koro ka Equity timo ombe watimo groups mamoko be timo, to wabiro bedo able to konyo nyithindo mang'eny mondo nyithindo odhi school mondo yud tiegruok e yore mopogore opogore. Miyo kano luongwa mondo wabi ka wamor saidi mondo wabed kanyakla mondo wakony nyithindo mondo yud somo e yo makare. Wamor gi gima dhi mbele. Mana kamano Milton winjo weche mowuok kuom achiel kuom directors mowuok e apis Equity maduong' kaachiel kod director manyawadgi bende giwacho kanyo ni nyaka gipuonj nyithindo mondo ging'e ni to chia margi gin mane, gino ma kisungu dendo ni value, to chia no ka giluwogi maber kata ging'eyo ni ang'o ma gidwaro e ngimagi makiny, to mano nyalo konyogi mondo gibed jotelo makiny mabiro kawo kar jogo ma bende sani gidhi ka rumo. Kawo kamano iwinjo nyaka ni county government bende temo chiwo kokalo kuom bursaries ma bende gitemo riwore kanyakla ka gipuoyo Equity kaachiel kod elimu mondo gidhi adhiya nyime kod medo siro nyithindo mawuok kuonde mayuto ji ni piny. Kawo kamano taduoko ni kionge penjo moro amora mondo wadhi nyime kod medo go mbaka kodgi wang'e mathoth mondo ang' wakelnue sechewa mag weche manyien ma kagi kacha oimore ang'ich welo bende. Kawo kamano abedo kuomi sani mondo idhi nyime kod weche mamedo tuche mesa mar ke weche mar Ramogi TV. Milton. Erokamano ya Millicent Adhiambo kuom report majaber ma kamano mowuok Maseno.